Nyakwara Mugiajwang machiegni nonro mar gazeto kinyi makawuono matai nyinga Joyce Oduor. Kaka pile wantiere kae kod gazet ma Daily Nation kaachiel kod mano ma The Standard. Weche momi peke gazede ariyo gi opogore kata kamano moko kuom gi bet chala. Ahinya to mano kuma mar tho ma bende ne ochwal ne Joseph Irungu odiochieng' manyoro mano kitude kod nek mar nyadendi Monica Kimani manotimore e higa mar 2018. Mago duto wabro bedo ka walidho ni nonro mar gazeto kinyi makawuono. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Andrew Ondego. Yaore Andrew Ondego, ichio nade kinyi makawuono? Oyore nyo Joyce, chio maber, ichio nade? Amba chio makare machiegni nonro mar gazet. Erokamano. Adwani wachak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono. Kalore ni gazet ma Daily Nation ema neno ni bet mulo gigo ma jopenya kata mulo gino mabro bedo ka hinyo kata chocho chal mar ngima mar jopiny. Kwang'iyo moko kuom weche mag miyo pek malo kanyo en kotudore kata kaka jogo e sekta mar fwambo nyaka sani koro kwedo piny owacho kotudore kod okang' ma bende piny owacho nokawo ahinya kokale jagoro mongirore mane wechego mag tudruok makoro nowacho ni onego bed ni lendo duto ma itimo kod migepe mag sirikal onego bed ni ichwalo negi mana kod od fwambo achiel kende. Mano bende wabro bedo kwa nono it gazet mar ariyo mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. Weche ma bende gazet ni mar Daily Nation omiyo pek okinyi makawuono Ndego. Wach ma bende adwani wachak godo en usuru makoro nyaka sani koro idwa keti mano ewi chak kaachiel kod mkati e pacho kae. Ondike kae ni new plan to tax bread and milk. Kaluni nyaka sani wang'e ni chak kaachiel kod mkati e pacho kae onge usuru moro amora mosebed ka ijuoge wiye. Kata kamano kaluore kod jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae Njuguna Ndugu nyaka sani koro wacho ni chak kaachiel kod mkati ichamo kod jogo momewe pacho kae. Mane momiyo nyaka sani koro idwa ketne VAT mano mar atamalo 16 miwacho kae ni 16% milk and bread are currently zero rated. Kata kamano idwa ketnegi usuru mar atamalo 16. Iwacho ni thuolo mar dweche 3 mabiro ma kaluore ni akiani koro ineno ni jomoko ema koro chame ahinya to jomoko nitiere kod pesa we koro gimed negi usuru. Aneno ka weche mag Raila, dwaro mar Raila mano mar dhi laro kom mar jakom mar AUC nyaka sani koro nitiere gwenyruok manitiere kanyo. Romo biro bedo odiochieng' makiny ma Musalia Mudavadi biro bedo ka yuoro odiochieng' makiny. Kata kamano adwani wachak kod wach ni mantiere it gazet mar abiriyo Andrew Ondego. Wach ma kamae ang'e ni nyaka sani koro biro bedo ka nyuolo paro mopogore opogore ahinya kowuok kuom jopiny e pacho kae Ondego. En gima lit ahinya kapo ni nyalo bukore ni chiemo ma joma ni piny nyalo afford idwa ni mondo michak med bei mare. Iwinjo kanyo endo ka jagoro migawo mar omenda kanyo endo Njuguna Ndugu yango kanyo endo maber ni total VAT ma ichoko pacho ka endi mokwongo onywando maromo atamalo 40 mag osuru michoko. 18 mar omenda ma kama endi dok ne jogo eko ma ok onyalo. En gima lit ni yudo ka oyango maber ni jomonyalo kende manyalo nyiewo mkati to nyalo nyiewo chak. Mamano dhi chuno jopiny ni kaber to jodog mane rabuon jodog e nduma gik machon ka mondo ka ji okonyre nikech ngima medo idho. Iwinjo ka giwacho ni kaluwore ni pok nitiere mwandu mopogore opogore ma pok gisebedo ka gi juogo omiyo gilalo kanyendo moromo bilion 119 manyiso ni jopiny pod dhi kali kinde mathoth. Ok en mana ma kende ma gichope giko. Jogi biro medo nyaka kata mana kibrit mos gik moko dhi idho mbele ka. Koro nyaka oganda oneni oyango kenge ma ginyalo tiyo godo rakore gi pek ma pod nitiere nyime ka. Atwang'e ni paro ma kamae nitiere nyim od bura e pacho kae to mana ka neno kiwacho kae ne nitiere products ariyo. Wang'e ni products ariyo go mane en chak kaachiel kod mkati ma bende kaluore kod Njuguna Ndugu ema ichamo kod jogo momewe pacho kae kendo giwacho ni Njuguna Ndugu makoro wacho ni onego bed ni ijuogo kata imede VAT kaluore ni en chiemo michamo kod jokenya mathoth. Kata kamano iwacho kae ni thuolo mar dweche 3 mabiro ponono jokenya koro biro bedo ka kale matek ka koro oket VAT mano mar atamalo 16 e chak kaachiel kod mkati ma jokenya mathoth chamo kaka chiemgi mokwongo kinyi gokinyi ka gichiew. To kata kopogore kod mano wang'e ni wach ma kamae pod nitiere e nyima od bura kendo gibiro bedo ka gitwake mar mondo mi one
ka onego bed ni ichoko osuru makamano kata oyo. Kata kamano ineno ka kendo chako penjo kae, mano jatend migawo mochung' ne wechego mag omenda. Owacho kae ni ng'ama kinde mang'eny dhi e supermarket kata duka maduong' kacha mar mondo mi onyiew chak kaachiel kod mkati. Iwacho kae ni ponono ni okwa chula jogo momewo. Kata kamano waneno mana kaka jogo ma ponono luong kanyo ni middle class eminyalo juogi. To kopogore kod mano, kapod wantiere it gazet mano kotudore kod wechegi mag chiemo, nyaka sani bende wang'eyo ni nitiere jopur ma bende koro mwandu maggi mawuok e puodho kacha monego bed ni ijuogo. Owach kae ni farmers face new levy in plant agricultural commodities. Kata bedo ni wacho ni koro ji odoge nduma, ji odoge rabuon, ji odoge kata muogo. Kata kamago mago duto bende nyaka sani koro sirikal dwa chako juoge pacho kae. Iwacho kae ni jopith kata jopur biro bedo ka chulo atamalo 0.25 mobendo gibiro bedo ka gichulo mano mar mwandu gi duto magiyude puodho. Matiende ni chenro makamagi dwa mana medo keto pek mar ngime pacho kae, Andrew. Mana dier makende. Nikech ka koro kuonde ma jopiny nyalo yude resruok, emido ni pod gigeto kuonde ma jopiny nyalo yude resruok mayot. Ka koro neno ka sani gilengo kata gigeto jopur. To ng'ini kokale pur mane yorno kende mayudo ka jopiny nyalo yudo godo resruok. Kokale pith magik matindo tindo machalo rabuon miwinjo wacho gieki. Koro en gino eno matek kabisa kaponi sirikal karon mokel fungruok ne jopiny to gimedo pek ne jopiny. Exactly. Hai wach mak mano nyaka Ramogi Ajwang' inyalo somo it gazet mar 7 mar mondo mi isom matut gino momiyo nyaka sani koro idwa ket usuru mano mar atamalo 16 ewi chak kaachiel kod mkati makinde mathoth ok osebed ka ijuogo e pacho. Kadwa nadog nyaka it gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation mar mondo mi wang'i ane ywaka mago mag jokanyo e sekta mano mar fwambo e pacho kae. Nyaka sani koro wang'e ni jokanyo kata riwruok mano mar Kenya Media Sector Workers Group mabende okelo kanyakla ute fwambo 20 mago ute fwambo mopogore opogore pacho kae. Nyaka sani koro gikwedo e okang' mamalo, okang' mabende okaw kod jagoro mongirore mano e migawo mar wechego mag tudruok kata Broadcasting and Telecommunication PS mano Edward Kisiangani. Nyaka sani koro nosewacho ni onego bed ni adverts duto kata lendo duto mitimo kod migepe mag piny owacho onego bed ni imiyo od fwambo achiel kende. To kineno kaka ondike kae ni journalists set to sue state for awarding TV radios ad to KBC. Wang'eni od fwambo mano mar KBC en mano mar piny owacho. Gino manyaka sani koro jogo ma ochung' ne jofwambo pacho kae waneno picha mano mar Zubeda Kananu mabende en jakom mano mar Kenya Editors Guild kata jatend Kenya Editors Guild kaachiel kod jagoro mano mar Kenya Union of Journalists. Gikwedo okang' mamalo chenro makamano ka giwacho ni od fwambo mar KBC kinde mang'eny otudre korka sirikal, omiyo kata ponono ok gitim gigo manyalo bedo ni goyo sirikal. Nyalo bedo ni mae koro biro bedo ka chocho ratiro mar jopiny ahinya to mano mar yudo weche e yo maler. Mane na dieri makende. Iwacho ni ting' mar pacho kiwene ng'at achiel to ok donyal te. Ok en gino marach mondo mi chiw moko kuom rak ne KBC. To girange ni jok mamoko gi bende gin ere kaka gimbe gidwa ni mondo gita chenro mag yono makare. Kokalo e orak makamagi ema jogi bende yudo godo omenda margi mag tayo chenro mag yono makare. Ponono gini ndio chopo kare. To mano nyiso ni ute fwambo mamoko gi dhi bedo kod pek kendo dhi yudo hinyruok mamalo gino madhi miyo gikoso tayo chenro mag yono mong'ith mar mondo mi jopiny oyud adieri e wi lipode gigo matimore nikech ibro ni ibro magi ratiro magi. Ibro ni nitiere gigo iko makoro sirikal biro yienegi mondo mi gitim to mago moko yienegi mondo mi gitim. To thoth gibiro doga ni kaponi ng'ato dwani mondo mi otai kata mondo mi otelni kata mondo mi ogeng'i, ibro ni ogeng'i e timo gigo mowinjore. Obro kontroli kaluwore kod gino modwaro mondo mi tim. Koro gini dhi kelo pek sana ne ute mag fwambo mamoko. Ponono gini nyalo dhi kare. To ken gino marach ponono ni sirikal nyalo pogo ne ute fwambo mopogore opogore pok ka pok e yo nendo makare. Kwa medo manang'iyo kaka ondike kae mago weche mabende owach kod jogo mabende ochung' ne ratiro mar jofwambo pacho kwa nyalo mana dhi malo matin mar mondo mi wan nyaka sani koro giwacho ni mago jogo mabende ne otwa kod jofwambo mano bore Nairobi kod odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro giwacho ni okang' mabende sirikal kawo gi sani chocho ratiro mano mar jokenya. Wang'e ni Kenyans kata jokenya nitiere kod ratiro mar loso maonge luoro moramora. Gino miwacho kanyo kod dhongere ni en freedom
freedom of expression, kaachiel kod media freedom, kaachiel kod freedom to access information in blunt violation of the constitution. Matiende ni kowach ni adverts duto mag piny owacho ponono dhi mana ne od fwambo no mar KBC kende, biro chuno jopiny mar mondo mi one TV mar KBC kata giwinj radios mag KBC maponono ok gihero winjo. Matiende ni mano chocho ratiro mar jopiny e yore mopogore opogore. Kata kamano jofwambo seyango ni gibiro bedo ka girakore kod sirikal e doho mar mondo mi ponono sirikal oruch oko paro makamano kata oyo. Tang'e ni en wach mabobedo kwa luwo machiegni. En adieri makende nikech ng'e ni japiny be ng'ato ka ng'ato nigi siso mare mar neno od fwambo moro. Koro sami setame mondo mi igeng'e, ichiwo ne ageng'e mondo mi kik one od fwambo no, mano chalo ng'at ma mae ratiro mage. Ibiro yudo ni nitiere jok mohero neno Ramogi, kaluwore ni nitiere chenro mag piny owacho ma ok dhi nyime Ramogi, chune ni nyaka odhi oswitch odhi komachielo. To maendi en yorno mang'iko ratiro mar japiny. Koro kaponi ma pok otimore, onego bed ni sirikal bende keto maino e neno ni girito ratiro mag jopiny kotenore gi yudo lipot gi weche matimore e yorno makare. Kwadhi mana mbele mapiyo piyo, it gazet mar adek, mano mar gazedni mar Daily Nation. Nitiere sigana moro kae Andrew mabende ne omako wang' ahinya kaluwo ni familia moro nyaka sani koro dwaro ratiro ne mano owadgi mabende yandi onegi e yore magalagala. Owadgi mabende oyang nyinge kae kaka nen ja ohala mano Rafael Kiplimo. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere jogo mabende ne okidnape kata ne okawe e yo ma ok ni kare kae to onege. Kata kamano bang'e to ne giyudo ringre mare e kar kano ringre jomotho mano mar City Mortuary. Tok kane osegone gi simu kod obila ni nitiere ringre moro kae moko yangi, bi ung'iane ka en mano mar watnu. Kata kamano iwacho ni nyaka sani koro gintiere kod buok ahinya ka gidwaro ni okas chenro mar nono ponono jogo mano kidnapped ja ohala ni mano e kar daka mano mana Nakuru. Ka bende ne otika tije, kosetieko tije to dhi mana bedo kumoro matin kod osiepe. Kama bang'e kaluwore kod sigana ma kama nitiere jomoko adek ma bende nobiro kod nyamburko, ne girwako mask e wigi mar mondo mi kik ng'e nonro margi, to gikawe, ka gisekawe to gilal kode apoya nono. Gino makoro miyo oweyo familia ni kod lit kaachiel kod kuyo ka gikia ni gichak kod kanye ponono gikia ta gimomiyo nonego wadgi mabende ponono ne timo helni mathoth ahinya mar mondo mi okony godo ngimagi mapile ka pile. Andrew. Okay. En gima lit nikech iyudo ga ni magi gin gik matimore kinde ka kinde. Iyudo ga ni jomoko ilalgo kamano kendo magidhi Meru, ji ok yang kata kuonde magidhie. Koro apani seche moko nyalo bedo ng'ikruok, nyalo bedo kata awach ni migawo mag weche obila nyalo bedo kod yom ahinya kotenore gi wechegi nikech iyudo ni nitiere lipode mathoth iwinjo ni ng'ato lal to pok oyudi, kendo ng'eni en gino endo maketo anyuola mare lwasi mar lit to kod kuyo nikech gima lit oyude kata ni ringre ne okwany kosewito ngimane, wike ung'eni en machiegni kodu moloyo ka ok ung'eni ngima kata osetho. En gino endo mamiyo anyuola chuny lit mamalo. Koro en gima ber kaponi sirikal kokalo e migawo mag weche obila kata mar arita oketo okenge mong'ith mar neno ni gichiwo ratiro ne anyuola mar rawera niendi. Kamano. Nyakora muge jongo geno ni obila biro bedo ka timo nonro matut mar mondo mi oyang jogo mano nego mano rawera Rafael Kiplimo mabende non mana ja higni 46 ka bende ne olal tarik 26 dwe mar 2 mano mahiga ni. Ringre mare no yud Limuru to kaluwore ni ne ringre moko yangi nokele nyaka kar kano ringre mano mar City Mortuary mano bore Nairobi. Kadona dhi et gazet mar ang'wen mano mar gazedni mar Daily Nation mana mapiyo piyo. Nyaka sani koro dwaro mar Raila Odinga mano mar laro kom mano mar bedo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika kata Africa Union Commission. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni okoyangore adiera ka obro bedo kolaro kom makamano kata oyo. Kalo ni nitiere weche mopogore opogore ma nyaka sani koro nyiedhore lela. Wang'eni romo mano mar African Union Executive Council bro bedo odiochieng' makiny, romo mabendi bro bed ka iyuoro
kod jatenda migao mochung' ne tudruok kod pinje maoko ma bende en jatenda jotend migepe mano Musalia Mudavadi obro bedo kochopo e romo makamano mibro bed ka ibago Addis Ababa. To nitiere maling'ling manyaka sani koro wuok oko ahinya ahinya kotudore kod ng'ama onego bed ni kawo kar Musa Faki mano tok yiero mar dwe mar 2 higa manyien. Kwa somo sigana makamae Andrew, nitiere weche mopogore opogore makoro nyiedhore lele kinde romo mabro bedo odiochieng' makiny. Andrew. Ote makamaendi nyaka gisani man kaka ilidho nono endo ni pod ok ong'ere po nono odhi kawe kata ok odhi kawo giniendi. Kaluwore gi moko kuom dwaro ma jogi ma opedh kaendi yangore ni dwaro mokwongo gidwa ni mondo mi ng'at ma dhi kawo kom niendi bed ni en gino miwilo kit chwech ponono kaka koro sani endi ng'ama nowuok e komno ne en dichuo. Ng'at monego bed ni donjo kaluwore gi dwaro margi onego bed ni en ng'at mamiyo. Mamano ponono endo en gino ma kaponi nyalo dhi through kata inyalo kadhi to dhi kelo ng'ikruok ne Molu Raila. Seche go binjo ka gisitemo lidho kanyo endo ni gini endo onego bed ni kaponi jakom onego bed ni nitiere luorruok e pinje mag jogo iko mano mako lemo niendi. Kaponi nitiere ng'at mane osebedo kaka jakom ok oyiene mar nuoyo kendo jakom kata jalupne ok onego bed ni nuoyo gima kama endi. To winjo ni nitiere gwenyruok mar paro e kind apisas mag jokanyo endo madhi yiero jakom ma lemo niendi. Nitiere jogo mawacho ni ok en ginendo maber to nitiere jogo mawacho ni en ginendo motimre ma ponono ni ginendo nyalo dhi kare. Kudek paro ni piny Kenya yande osechiwo jalup riwruogni endi mano endo Dr. Erastus Monja e higa mar 2008 nyaka 2016 mamano nyiso ni gini ponono dhi kare to dhi mono Moluor Raila Amolo Odinga yudo thuolo ni kata lemo niendi. Koro oket ojona nyona piny motegno ponono bedo oyude sawa ponono ko yude ka dhi luwore gi chike kata dwaro mantiere kaendi. Nyaka sani koro wang'e ni jokanyo mopogore opogore mago mag Africa Union Executive Council gin bende ni gintiere kod paro mopogore opogore kotudore kod chike makoro oketi mago kotudore kod jal kaka onego bed ni yiero jakom manyien mano mar riwruok pinje mag Afrika. Ka nyaka sani nitiere jokanyo moko makoro kwedo paro mano mar mondo mi jakom kata jal mabedo jakom ponono oloki ni higa ni ka en jal ma ponono en ng'ama miyo higa machielo bedo jal madichuo. Kata kamano wang'e ni romo makamano bro bedo katimore odiochieng' makiny wabro bedo kwamenyo nigo achiel kachiel kalone ni dwaro mar Raila Odinga manyo lemo mar jakom mar AUC en gino ma jo Kenya omako ahinya kendo jo Kenya rito mar winjo nang'o ma bro bedo katimore. Nyaka sani wang'e ni Raila Odinga bende osebedo kamanyo sir kowuok kuom pinje mopogore opogore mar mondo mi osire lwedo. Kwa dhi mana mbele mapiyo piyo adwa ni wadhi it gazet mano mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation. It gazet mar 6 nyaka sani wang'e ni nitiere jogo ma bende noyier kaka CAS mano Chief Administrative Secretaries. Wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto noyiero ji 50 ma bende doho nowito oko ni lemo makamago en ataro mar chik. Kata kamano mano parliamentary committee nyaka sani koro owacho ni Chief Administrative Secretaries nyalo bedo mak mana ni ginyalo mana bedo 22 kende ok 50 ma bende jatend piny Kenya William Ruto noyiero. To kotudore kod mano ok ginyal bedo matin ne 14 to bende ok ginyal bedo moheo 22 matiende ni onego beda 14 kadhi malo nyaka 22. Paro makama nyalo bedo ni koro sani okelo mor e chuny jogo manoyier kaka CAS ma yande ochunge chenro mag tich. Kata kamano joma moko makoro dong akeni koro jatend piny Kenya William Ruto bro podo negi lemo mage. Andrew apani gini gin korka kora nyalo paro ng'eni kwang'iyo gigi to dhi yudo ni jatend piny ni kod mbi maduong'. Koro gini endi ki en gima an korka kora kapar ka en gima nyalo dhi kare nikech ponono dhi kare to mano nyiso ni jok moko dhi hinyore to jogi ng'eni gin jatend piny. Lakini kata kamano nyo nitiere jogo eko maponono odhi owuodhi e lemogi to nitiere mamoko mosesingnegi. Iwinjo kanyo endo kaka koro kata kuom ranyisi wan kanyo endo gi Isaac Mwaura mano se chiwne lemo kanyo endo kaka jaloso e lo sirikal. Koro jogi ende apani ginyalo bedo piny mondo gilosi mondo mi ng'ato ka ng'ato ponono golie lemo niendi to nyalo yud ni kamoro nyalo mbusa. To en gima dier nikech odhi konyo. Kwan gi thoth to ganda ywak ni pek pod nitiere.
omenda gi nyalo tigo de konyo gik mamoko. Ok ochuno ni nyaka gibed kwan maduong' malich kama indi makelo ma pod medo inyo jopiny nikech jopiny ma pod itiyo godo mondo mi chulgi omenda magin godo mi onego bed ni gichulo gi kata osach gi. Koro ponono mbus kwan gi piny to migi lemo moko matindo tindo idhi ni nyaka mbus wi osach gi cha at least diduoko piny fungruok ne pek ma jopiny kale. Kopogore kod mano kamiti mochung' ne wechego mag telo kata parliamentary committee nitiere weche mopogore opogore ma bende ne giloso odiochieng' manyoro. Nyaka sani nitiere lemono mano mar national advisor ma bende iwacho ni ne ochuogi to en ataro mar chik. Iwacho ni national advisor onego bed ni en personal staff mar jatend piny matiende ni en jatend piny onego bed no yiere ki en maponono kata chudo mare ok onego bed ni chule kokalo e migawo mar chudo jotije mag piny owacho. Kopogore kod mano ne nitiere paro machielo mano mar mondo mi iwacho kanyo ni mano paro mano mar custodian mano mar public seal nidwa ma attorney general ma pacho kae mano public seal e pacho kae gino mabende kamitino mabende otelne kanyo kod George Murugara mano mabende nowacho ni nyaka sani koro gikwedo paro makamano mar mayo attorney general mano public seal ka itere kigole kuom attorney general kitere ne jatend jotije piny owacho nyaka sani koro gikwedo paro makamano ka giwacho ni public seal onego bed kata onego dong' e lwet attorney general ma pacho kae. Mago mana weche manyakora Mogi Ajao walieko ni aleka matin mane gazet ma Daily Nation okinyi makawuono. It gazet mar 8 mano mar gazet ni ma Daily Nation kwadhi mana mapiyo piyo omenyo kanyo mago masiche mathoro yudo jo apiko e pacho kae kaluwore kod nonro wacho ni ji 9,996 gin ji ma e kind dweche 17 mokalo ponono oseyudo masiche mikelo kod apiko to bende oyangi moko kuom apeyni e pacho kae Andrew ma bende jo apiko thoro yude masiche. Gazeti mar Daily Nation aneno ko owacho moko kuom apeyni makamago. Gitemo lieko moko kuom apeyni ma yudo ni masira makama indi timore to bende yudo ni thoth gi iyango ni ng'ikruok makamagi gi owuon ikelo gi jogo matia paya ahinya to jo boda yudo ni thoth gi ok osebedo kaluwore kod chike mago eko mag apaya mano kaluwore kod NTSA kata duolno endo mochung' ne weche mag chenro mag apaya pacho kae. Yudo ni thoth ne gigi timore e Mombasa Road ahinya moko kwatemo mana lieko gi iyudo ni gin weche ahinya Mombasa Road gini go eko Thika Road gini masichni gi timore koda ongalo mamalo. Kar kamano endo en kwayo makende mondo mi jopiny kata kachiel gi jogo eko matiyo koda weche mag boda one ni orango chike ma neno ni gigeng'ore kod midhiero mag kelo lal ngima oganda kotenore koda tiyo mago eko mag pikipiki. Yes. Haya wach makamano nyakora Mogi Ajao inyalo somo matuta e gazet kanya don wadhi e gazet mar 13 mano mar gazet ni mar Daily Nation mano piyo kapok watieko nonro mar gazet. It gazet mar 13 wang'eyo ne jalup governor e county ma Kisii nyaka sani koro od bura mar Senate winjo bura mabende ne ochwal kod MCAs e county ma Kisii mabende ne othicho oko mano jalup governor e county ma Kisii mano Robert Monda. Kata kamano odiochieng' makawuono Andrew Senate biro bedo ka ng'ado bura kata biro bedo ka luto mbulu mar mondo mi giyiere kod MCAs e county ma Kisii mar thiche oko kata oyo. Nyaka sani nitiere weche mopogore opogore ma bende itude godo Andrew. Mana diere. Inyalo paro kata ka odiochieng' manyoro kinde ng'eto makamano endo ne nitiere achiel kuom jago moro mane chiwo neno mane lieko kanyo maber ni nochulo deputy governor kata jalup governor maromo Sh800,000 mondo mi oyud tich. Ten gino endo malit nikech jago ne notiyo gi pesa ni to kata kamano endo gino nokochopo kare kendo winjo ka jago no lero ni gino nomiyo min ode owito nyathi nikech gino notimore kinde ma min ode ne yach. Koro min ode ne paro ni seche moko noriambo kata notiyo gi pesa gi endo makoch. Koro apani en kaponi nyalo yudore adier makende ni en kod ketho to nego bed ni chik kawo kore. Koyude gi keth to githicha oko to ponono en kethgo gin nikech iyudo ni seche moko nitiere ketho moko maonge kod adier e igi ponono gi kosa adier e igi to mano nyiso ni pod en kod thuolo mar dhi nyime gi lemono to kaponi makosa nitiere kata ketho nitiere to gine ni githiche oko mondo gichiwo lemono ne ng'at machielo manyalo chwalo chenro mag dongruoge ne jopiny no makare.
Wang'e ni mano dwe mokalo, mano dwe mar ariyo, MCAs 53 e kaunti ma Kisii ne oluto ombulu mar mondo mi githich oko jalup gavana margi mano Robert Monda. Ka bende nitiere weche 4 manitude godo mago bedo kod tim mano dhi ataro kod katiba ma pacho kae, tiyo marach kod apisi mare kaachiel kod bedo kod timbe marach kod weche mamoko ma bende itude godo. Iwacho kanyo ni crimes under national law. Odiochieng' ma kawuono bro bedo kwaluonu twak ma kamano achiel kachiel e od bura mar mondo mi wameny ni kapo nono ni Senate biro reso jalup gavana e kaunti ma Kisii kata oyo. Wang'e ni nitiere governors kata jolup governors moko ma Senate nosereso. Kata kamano mar Robert Monda to biro bedo nade odiochieng' ma kawuono. It gazet mogik ema dwani watie godo gazet ni mar Daily Nation okinyi ma kawuono kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono. Lakteche pacho kae biro bedo osechako ayanga ng'anyo margi kaluwore ne giwacho ni ng'anyo ma kamano biro bedo kachakore kar saa 6 mano mar otieno ma piny oru godo kawuono. Kata kamano sirikal to pod oramo ni onge omenda maderom bilion 4.9 ma dwarore mar mondo mi otere ute thieth mopogore opogore mago lakteche ma otiegore kata medical interns. Gino ma nyaka sani koro lakteche osebedo ka kwedo ka giwacho ni osuptende ok nyal tiyo yo makare ka onge interns ma kamago. Ondego mana mapiyo piyo kapok wamulo gazet mar The Standard. Gamano, inyalo paro en gima osekawo thuolo malach nikech negibedo kod collective bargaining agreement, negibedo kod winjruok kanyo e higa mar 2017. Nyaka gi sani iwinjo ka riwruoge mag lakteche yango ni ywak magi ok osebed kidewo. Nonego bed negichiwo thuolo mar ndalo 7, 7-day notice. Kata kamano endo gino nokochopo kare. Gino endo mochunogi mondo mi koro giluong ng'anyo ma kama. Kata osebedo ni migawo mar thieth yango ni pod gin kod geno ni gibiro bedo gi twak. Kata kamano endo riwruoge gi kito yango ni kinde ka kinde osebed kiluongogi mondo mi gitim twak, kata kamano onge twak manyago olemo. Koro dwach gigo nyaka gineno giyango ni kokale ng'anyo ma kama dhiro migawo mar omenda migawo mar thieth mondo mi one ni ochopo kare winjruok mantiere kindgi kata osebedo ni giyango ni gimbe lwetgi omoko e rot. Haya, wach ma kamano nyaka Ramogi Jong ibiro nyalo somo it gazet mogik mano mar gazet ni mar Daily Nation ka bende nyaka sani koro wang'e ni ute thieth lakteche kokoso dhi e ute thieth mag piny owacho to japiny in kaachiel kod an ema biro bedo kakale achiedh nade mang'eny ahinya kapo nono dendi lit ni dwaro mar mondo mi laktar othiedh. Adwani wamul gazet mar The Standard mana mapiyo piyo. Wang'e ane ni gazet mar The Standard to miyo pek wach mana ahinya to it gazet mokwongo mano mar gazet ni mar The Standard ma bende omenya mano kum ma bende doho odiochieng' manyoro nochwalo ne Joseph Irungu ma bende ong'ere kanyo kaka Jowi. Nyaka sani koro ndike kae ni why Jowi got death sentence. Ano ka gazet ni mar The Standard emomiyo ok wamule kata gazet mar Daily Nation kata obedo ni gazet mar Daily Nation bende omenyo wach makamano. Gikete kae gigo momiyo nyaka sani koro mano jang'ada bura mano Grace Nzioka nokawo okang' mar mondo mi omi Joseph Irungu Jowi mano kuma mar tho kata mar negi. King'iyo kanyo ndego nitiere weche mopogore opogore ma nyaka sani koro nonyiedhore lela odiochieng' manyoro. Wang'e ni kuma mar tho ne ochiw mogik e pacho kae higa mar 1987 ma bende en higa mane oneg Hezekiah Ochuka ma bende ne ode kaluwore ni ne itude kod temo loko sirikal ma pacho kae ahinya te telo mane jatend piny Kenya mar ariyo mosenindo mano Daniel Toroitich arap Moi. Kamano en adieri makende kanyo endo ni chakre piny Kenya ne yud loch mare maromo oganda 280 ema nosekale wach mar nek chik ma kamano. Kata kamano endo kochopo higa mar 2015 doho mamalo kata Supreme Court ne yango ni wach mar chiwo ng'eto mar nek kata mar tho en gino mantiere ataro mar chik. Kata kamano endo ng'eto ma kamano nyalo tim mana kotenore kod dwaro kata paro mar jang'ad buche. Ineno kanyo endo ka jang'ad buche Grace nolidho kanyo endo ni moko kuom gigo eko manomiyo ne gichopo e okang' ma kama. Yangore ni Jowi ne ok dwar mondo mi acknowledge kata oyie ketho mare manotimo e kind mamoko. Nitiere gigo eko manyalo miyo ng'ato mondo mi kaw ngimane. Nitiere kanyo endo tudo ji gi weche mag treason, temo mar loko loch. Nitiere mago eko mag kuo mar agoko, temo mar bedo gi kuo mar agoko kaachiel gi weche mag nek. Kar kamano endo gigi gin gigo eko matimore kinde ka kinde. Tiwinjo kanyo endo ka bende duol mar Amnesty International bende nopedho report tarik 26 dwe mar achiel higani ni odiochieng' ka odiochieng' bang' ndalo 2 yudo ni ng'ama miyo inego. Manyiso ni gisani onego bed ni kare
kaponi en chik ma kama onego bed ni kare oganda mathoth kata jo ketho mathoth onego bed ni osekawnegi okang' mano endo mar nek kata mar tho kaluwore gi kama endi. Kata kamano endo gini endi jatend piny ema nyalo donjore William Ruto mondo mi one ni gini endi ochungi, kasto bende Joey nigi ndalo mana 14 kende mar dhi chwalo ng'ur mare ewi okang' kata ng'eto makama. Kwa ng'iyo moko kuom weche ma bende iwacho kae ni nyaka sani koro nomi Joey amano kum makama ni wacho ni kopogore kod bedo unrepentant ni ok nonyiso kata ponono ranyisi moramora ni notimo ketho makamano kendo koro kwayo ng'uono. Iwacho kanyo ni machielo ne ok oseyie ni ponono nyalo loko timene. Iwacho kae ni he was not showing willingness to change. Ponono familia magi obed piny ochope winjruok mano ni wacho nok nyal timore kaluwore ni familia mar Monica Kimani kachiel kod mano mar Joseph Irungu nek nyal kata nenore wang' gi wang'. Nyaka sani koro wacho ni Madam Mostful wacho ni nyaka sani koro ne omiyo Monica Kimani otho malit ahinya kaluwore kod dola mopogore opogore ma bende ne oyud e dende kinde mane onege e higa mar 2018 kachiel kod bedo kod split personality. Wacho ni nyaka sani koro Joey ponono ka ning'iye ne ng'at ma kite ng'eyo kite ne tek gino manyaka sani koro ne wacho nochuno mano jang'ad bura Grace Nzioka mar mondo mi omiye mana kum makamano. Weche mopogore opogore bende gazeti mar The Standard omiyo pek okinyi makawuono kotudore kod seyo makoro ute fwambo seyo godo sirikal kuom chwalo lendo mage mano kokalo e od fwambo mano mar KBC kende kachiel kod ng'anyo mago mag lakteche ma bende ochakore ayanga odiochieng' makawuono. Andrew Ndego wachni mogik ka watieko nonro mar gazeti. Wachna mogik en mana ni wamedo jiwo joneno mondo mi omed gidhi nyime gikete e Ramogi TV nikech ka indi moledho negi oboke yo nendo mong'ith. Nyakwar Mogi ajwang' gazet momori e kind mano mar The Standard kod mano mar Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed piny isoma e yo makare. Wakaw mana yueyo madundo gi sani tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupiny kama twak kotudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor.